Mokuongo kata kapok wachope nyao mar jogo matiye procurement kata finance, okinyal chako hango ne ja finance. Ket ja finance tije en chudo. Yes. Tije en nyisi ni pesa nitie, dhiuru mbele, abro chulo. Mane tije finance. Obomi advice mar finance. Ja procurement tije en bet kacha, orito engineer cha otim kwayo mare mar nyiepo mondo ter mondo jatendo otimang'owa opuodhne ekokelo. Seche mokele ka endini edi, mano kor ka tij procurement chakre. Koro time mokawo kapok okelo kwayo neno endo, kik okele nyao mar jonyiepo ama jo finance. Jo finance no sitiko kargi. Jo finance no sewacho ni pesa no nitie, dhiuru mbele. Mano koro kodonje kanyo kendo. Then ja procurement bende bro biro seche misekelo gini endi e desk, koro kong'iye en pesa di. Kong'iyo koyudo ka en siling $4,000,000 kokalo, ong'e maber nodhi timo open tender. To kowacho nodhi timo open tender, to ong'eyo ni nyaka okaw ndalo 7, mano chike mowacho. To koa kanyo endo, ong'eyo ni evaluation nodhi timo gi ndalo adi, ndalo 30 momiye. To iye kanyo endo nitiere appointment mar committee, yiero jogo madhi timo evaluation no endo. Samoro bende yudo ka iseyiero joma dhi timo evaluation, seche koro kodhi owuok ene seminar Uganda. Sano ene seminar Mombasa. To samoro ene jatend department, en kende engineer kanyo endo. Nyiso ni nyakurite ta kotima ng'owa, nyakoduogi, ene mokete jakom mar committee no endo. Koro chuno ni nyakarite, nyakoduogi, en mani nitiere seche moko ma inyalo, kuyudo ka ng'ano onge, unyalo ndiko ne jatend cabinet to nyisa ni ng'ani onge, wadwa no bed replace. To samoro ene wuon gino to osewacho ni an abro time kaduogo do ng'ani gi ndalo 30. Koro nyiso ni obro tiyo gi ndalo 30 kate nyaka rum. To kotieko eko wadonje process mar awarding. To kar awarding kanyo bende wan ga gimoro moluongo ni due diligence. Wacheko ni bende kambi momiyo ni be en gi pesa, be en gi nyalo, be en gi cases moko chien kanyo ndo matije mapok otieko, ama en gi cases moko e court. Koro mago eko itimo ga gi evaluation committee. The other thing manyaka wang'e maber en ni once ni budget osekal, procurement plan kaka wadwa wacho ni ilose from the budget. Yes. To koselose from the budget, nyiso ni gigo eko noseyiere ni gigo eko idhi nyiewo. Time mar nyiewo gi bende ukete procurement plan ni. In the event ni ok inyiewo gi e quarter no, ing'e ni ok ibi blame jonyiepo to kibi blame jo finance. Jo finance no setimo kargi mar budget. Koro jogo matimo kwayo mar nyiepo bende onego tim tijgi. Kendo yudo ni andi jogo matimo mwaluongo ni user department, jogo matimo kwayo mar nyiepo, gine miketo giga kendo evaluation. Koro ka gimoro leyo pod en mana gine monego bende ginyisowa ni gini endi waseng'iyo jogi Kenya kelo, jogi nyalo loso culvert manedo wadwa loso chande gi pesa magiketo kan. Gine maka gidile gikelo report. Nikech ing'eni accounting officer jatelo maduong' okibikete office kacha, orito jogi eki. En bende en gi tijene. Koro document no inya kete mesa kacha chande, rite nyaka oduogi nikech seche moko ok delegate ne ng'ato. Owacho ni kamano to nyaka an ma ng'ate mang'o, nyaka an ma ng'apuodhi. Koro nyaka wang'e ni chenro mar nyiepo en gi process ne, to ndalo moketgi magi ndalo ma standard. Actually chikwa mar procurement ene pend chike mago mon constitution to bedo aligned gi World Bank procedures. Manyiso ni en wanyaluonge ni en gimoro ma global. Koro standards go eko nitiere momigo do ng'ato monego beni ichiwo godo thuolo mondo mi kik urok ni utim gimoro ma ubro duogo ywak bang'e. Yes. Anyawe gi kanyo. All right. Felix. Yes.